Imore nyakoro mgajuangen geno marani odiochienge obedo makare machiegni chendo ni maro imore en sa adeka waikoni weche mathoth mago mag somo mago motenre bende kod chudo mar jogo manoula oketho miech kendo kelo gi midhiero mago duto gi mago mag tuke kachiel gi bende mag siasa waikoni chendo ni mar oimore bende waroko pachi e chendo ni kaka pile namba mar ote machuok na ria dek auchiel nonono ka bende hinyago kod mbaka live Facebook kacha gitu duto waroko pachi nyakoro mgajuang to mokwongo magie thuondoche. Duol mandiko jopuonj TSC obogo ka okang' mar chik ne jopuonj mag junior school mang'anyo tich kendo ma osemiyo jopuonjre odeko ne somo kuom jumbe adek. Ji 12 opodhi mar laro kom mar spika mar od bura ma Migori ma yiero mare dhi timo odiochieng' makiny. Sirikal olando ni familia 25,000 oseyudo chudo mar siling 10,000 moro ka moro e kind familia 40,000 mana jatend piny osingo ni biro chul bang' yudo midhiero mar oula. Machiegni nyakoro mgajuang jaloko marwa en Wilson Ochuka, nyinga Lydia Okeyo. Piny owacho yango ni anyuola duto manoyudo midhiero mar oula e boma Nairobi dhi yudo siling 10,000 mana jatend piny osingo ma oko kalo tich abich tarik 31 dwe ni. Kalore kod jatend migawo mar arita Kithure Kindiki, apisa mag arita omechik mondo mi kik tigi teko mokalo kiew e daro oganda ma odak machiegni gi aoche. Kolero ni daro oganda go en okang' mar geng'o lal ne jopiny poni midhiero mar oula otimore kendo e kinde mabiro e thurka. Jafwambo mar George Bati chakonwa chenro mar oimore gi ripodno e yo machal kod mae. Bang' ne sirikal golo chik mondo ji modak mita 30 kowuok e wang' aoche mondo dar kaluwore kod midhiero mane pi oula okelo e kuonde dak buora ma Nairobi koting'o kar dak ma Mathare. This time round, the government has ordered all those people who have constructed houses, businesses, or those who are farming in the riparian corridors to vacate that corridor. And if they don't, we will remove them by force. Tumeanza kule Nairobi, tumetoa watu 181,000 people who had constructed on the banks of the Nairobi rivers, that is the Nairobi River, Mathare River, and Ngong River. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki kokalo oboke mare makawuono oyango ni chendo no dhi maber kendo nyiso apisa mag arita mondo kik ti kod teko mokalo kiew e daro ji. Bende onyiso apisa matayo chendo no mondo mi joma idaro thuolo mar golo gigegi duto kapok omuk udi moger machiegni gaore. E oboke no bende Kindiki oyango ni kind anyuola 40,000 mano oula okelo negi lal Nairobi. Maro manyuola 25,000 oseyudo siling 10,000 moro ka moro kaka ne jatend piny osingo. Kamodong' bende dhi yudo omenda gi tich abich tarik 31 dwe ni mondo konygi e manyo kuonde ma ginyalo jotie. Kendo ni ji mane oula okelo negi lal ibiro mi thuolo mokwongo e udi mane nengogi ogonyore ma piny owacho gero e gwenge mopogore opogore ma Thurka. Jatend migawo nolero ni piny owacho biro pidho yien kendo chielo gi ngaoche ma Nairobi mondo geng' ne ji mane kod miluma mag gedo e tie aoche manyicha ne omiyo oganda oyudo lal e kinde mag koth. Ka omedo golo chik ne ji mapok odar mondo tim mano kapok odar gi githuon. Kindiki okoni daro oganda en okang' mar geng'o midhiero manyalo timore e kinde mabiro poni koth obiro medo bedo mang'eny e pacho ka kendo kelo oula maket kod mane otimore pacho ka jumbe manok mokalo. Bende olero ni chenro mar daro oganda ma ogedo kendo dak machiegni kod aoche itimo kaluwore kod chik kendo onge kweth kata oganda moro amora ma igeto. George Bati, Ramogi TV. Duol mochung' ne riwo wi oganda e Thurka koro biro guro ohinga mar kwe kind tong' ma Kericho gi Kisumu mar yango okang' ma osego e kelo kwe kind dhoudi ariyo ma odak e gwengego. Jakom mar NCIC Samuel Kobia lero ni oganda mathoth e pacho ka osebedo kod ywaruok ahinya kaluwore kod ywaruok mag tong'. Kaka jafwambo marwa Eric Owenga lero, NCIC bende koro hum nono kod medro kweth mag njore e Thurka. The first time that a person was killed because of ethnic conflict in Sondu area was in 1929. Jodak ma Sondu osebedo ka kale lweny mag laro tong' e kind Kisumu kod Kericho. Lweny no mabende kinde ka kinde oseweyo jopiny ka owito ngimagi kama moko bende yudo hinyruok. Ewi mano duol mochung' ne riwo wi jo Kenya NCIC lero ni gichano keto ranyisi makare mar kwe tok jokanyo ka achiel kod jotelo
chopo e winjruok mar keto kwe. A peace commitment framework was signed by the Kisumu governor, His Excellency Professor Anyang' Nyong'o, and his counterpart in Kericho, Governor His Excellency Dr. Eric Mutai, who committed to support the Sondu peace process towards lasting peace among communities in the area. The two governors agreed to work with the NCIC to establish a peace park and a peace monument in the area. The peace monument will inscribe the number of persons who have died, who have been killed because of ethnic conflict in this area. Duol no bende lero ni giesani gidhi nyime gi kelo kwe e kind oganda ma odak e tong' ma Narok gi Migori ma bende osebedo ka kale liet ma ywaruok e kind dhoudi ariyo modak kanyo. The Commission has taken charge to ensure that recently witnessed violent conflict along the border of Transmara South and Ntimaro sub-counties in Narok and Migori counties is addressed. The Commission is currently spearheading dialogue and reconciliation meetings between the conflicting communities. I think quite a lot is happening because before we never really spent a lot of time there, but this time round we've spent, and the local elders have themselves agreed with us that peace is coming along. As a result, they have even released the cattle that they were holding. E buo ndalo manok mokalo lit mar siasa osebedo ka idho e thur ka jalup jatend piny Rigathi Gachagua bende wuok oko kendo temo geng'o jotelo ma osiko limo gwenge mamoko e pacho ka e yor siasa. NCIC to yango ni jo Kenya moro amora ni thuolo mar limo kamoro amora e thur ka. Kenyans have the freedom to go anywhere in the country whenever they want, and provided that, of course, all this is being done within the law. Kobia Gilange bende donjire kod wach mar romo mayande obagi county ma Kiambu ma bende notise kaka Limuru 3 kwacho ni gisechako timo nonro e wi weche moko mawachore ni jotelo moko nopuso dhogi e yo ma ok owinjore. We have instructed our investigation team to now look at what was said by who, so that we can take it up, because if then it happens that there were utterances that would equal to hate speech or ethnic profiling, etc., then we will take it up. So investigations are already underway. Eric Owenga, Ramogi TV, Nairobi. Kodhi kaunti ya Migori ni ji 10 opodhi mar laro kom mar spika mar od bura ma Migori ma yiero mare dhi timo odiechieng' ma kiny. Report mawuok e apis mar Karan mar od burano yango ni ji 18 ne ooro kwayo mar geto komno, to kata kamano ji 12 kuomgi ema opodhi. Jafwambo marwa Joe Juma nitiere kod ler koa e kaunti ma Migori. Honorable members, Mr. Speaker. Jogo mopodhi mar laro kom ni mar spika e kaunti ma Migori gin moting'o Alfred Mudeizi, Willis Oluoch, kaachiel kod Francis Omolo. List ni bende oting'o Steve Ogony, Jobuno machon Masuna West Joseph Obiero Ndiege, kaachiel kod Tony Blair Ongus. Alan Chacha Mangera, jatend migawo masani mar pie kaunti ma Migori Christopher Osana, ma bende e kinde tend gavana machon ma Migori Koth Obado ne otiyo kaka jagoro mar kaunti ma Migori. Castro Baraza Odhiambo bende nitiere e list ni mar jogo malaro kom ni mar spika. Ji mamoko mabende dhi laro komni gin mago moting'o Jen Moronge Morowa mane olaro kom mar gavana e kaunti ma Migori kod otikono mar Upia e higa mar 2012. Jobando Peter Sieko kaachiel kod Awuonda Jared Otieno. MCs 59 mag od burani ma Migori kidne gombulu mayro spika manyien mar od burani. Ng'at ma idhi yier kaka spika mar od burani dhi kawo komni kukum Charles Owino Likowa mayande MCS ni othulo oko tarik 23 madu mar 4 mar higani. Spika ma idhiero odiechieng' ma kiny dhi bedo spika mar 4 ma od burani dhi bedo godo kawo chak higa mar 2013. Spika mar od burani ma Migori ne obedo go mokwongo en Gordon Ogola, kabende ne oluwe kod Boaz Okoth, kamano mar adek en Charles Owino Likowa. Dutogi ne othul oko kod MCS
ka itenogi kod keth ma opogore opogore. E kinde ma chenro mar yiero spika manyien mar od bura ni dhi nyime, wenge koro keti kuom MCAs ni ng'awa magidhi yiero kaka spika margi. Odiochieng' ma kawuono tend ODM e kaunti ma Migori ne oromo kod MCAs go mag ODM, romo mane otim ma opondo. Thoro mar burani ne en mar dhi siro ng'at achiel e komno mar spika. Kata bed ni pok giwacho ng'at ma MCAs mag ODM dhi siro, maling'ling' yango ni giwinjore ni MCAs go mag ODM dhi keto mbuchgi e okapu achiel. George Juma, Ramogi TV, Migori. Jad bura machon Masuna West Joseph Obiero Ndiege ogo bade piny laro kom mar spika kendo lando ni odhi siro Christopher Rozana. Lendo mar Ndiege obiro bang' bedo kod lalruok kod Rozana ma otelo ne yiero e kom spika bende dhi timo odiochieng'no makiny. Ndiege wacho ni geno ne en ni ber ka koro gigolo ng'at achiel kuomgi mondo mi heka gin kaka oganda mawuok Suna West gidhi gibed kod yote kao komno mar spika. Rozana ma bende ande tiyo kaka jatend migawo mar pii e kaunti ya Migori wacho ni okang' ma okawo kod jaod bura machon no koro dhi miye yote laro kom makamano. Wuok mar Ndiege laro komno nyiso ni koro odong' ji 11 madhi laro komno mar spika ma kaunti ma Migori. Kaluwore gi weche maka gi kacha, adwa withdraw my candidature for that seat nikech piny duong' maloyo Ndiege. Kendo nadwa wacho ni nikech wadwaro kwe kendo wadwaro kanyakla mar oganda. Kech gini ne dhi pogowa mang'eny. Kendo nosegi kama koro pogowa making'iyo kaka jomoko ne wuoyo to nok ber kata matin. Omiyo adwa wacho gi ka ni an adwaro kanyakla mar oganda, adwaro ni mondo wabed achiel kaka nyo wantie. Nikech ne wachung' kwa e region achiel, bedo ni koro nyawadwa oseweyo dhi miyo oganda waduto te ma e region wa Masuna riwore e yore mag dongruok e bwo kaunti ka, kendo wadhi timo gik moko duto te kanyakla gi Mheshimiwa Obiero Ndiege. Kata obedo ni ane e ot mar assembly kanyo, pod wan kode e yore mag dongruok gi yore makonyo jo Migori County. Duol mochung' ne ndiko jopuonje Teacher Service Commission koro dwaro mondo mi riemb japuonj kata jopuonj ma kojolo mag junior secondary bang' rem donjo e tich e thuolo mar jumbe 3 mosekalo. E oboke mondiki gi duol no mano ochwale moko kuom skunde, duol no koro dwaro ni jopuonj go e thuolo mar ndalo 14 oler gimomiyo ok nyal kawnegi okang' mar riembogi e tich bang' rem chopo e skundegi. Joja okonegi ler koya kaunti ma Mombasa. Jopuonj makojolo mag junior school masani dhi nyime kod ng'anyo margi e pacho ka ne jowuok tung' mosuo gi duol mochung' ne ndiko jopuonje tich Teacher Service Commission bang' duol no ndiko negi oboke makoro buono mar riembogi e tich. E ng'anyo mane gitimo e kaunti ma Mombasa, jopuonj go ne oseo duol mar TSC kuom ndiko negi barupego mamoko kuomgi oseyudo ka gidwa ni duol no ochop singo mar ndikogi e tich kendo medogi osara kaka ne giwinjore e thuolo mokalo. Sisi tumetumiwa barua kwa WhatsApp. Sijui siku hizi mbona sisi walimu ni kama tunadhalilishwa, sababu we cannot be given an official document through a WhatsApp group yenye sisi hatuelewi imetoka wapi, because it has not been stamped, no official communication. So those letters to us are not official letters, and we are still waiting for an opportunity to have a discussion on how to make these teachers permanent and pensionable. Gikoni enayanga ni piny owacho ne okoikore tayo lony manyien no mar somo ka bende giseo duol mar TSC magikoni temo chuno gi puonjo nyaka somo magionge kod lony. Sisi kama walimu wa JS tumedharauliwa sana. Unalipwa 17,000, unafunza masomo mengi, lessons ni 36, vitisho unatishiwa kule shule, ukipita hivi hata una amani, environment ni mbaya, vitabu zinaletwa zifanani na curriculum. The Teacher Service Commission mandate as it stands today has nowhere that states that they should hire any qualified teacher as an intern. The court corrected them and told them that going by their mandate as at today, hiring anybody as an intern on their end is an illegality.
Ng'anyo makamano ne bende obagi e kaunti ma Narok, kuma jopuonjgo ne oramo moumogi gi piny ni ok ginidogi sikul ngang' nyaka chieng' piny owacho chop singo mar ketonegi lwasi makare e sikunde manochwalgie. The Hois are responding by sending us the show cause letters. We are telling them to send them as many as they can, but we are not going back to class. We are not going back to school unless we are confirmed. Nothing else. No good power. No retreat. No retreat. No retreat. To e kaunti ma Nandi, moko kuom jonyuol ne jowuok oko kendo riwore gi jopuonjgo e bago ng'anyo margi ka gisundo piny owacho mondo mi owinj ywak jopuonjgo ni mar jopuonjre ema sani hinyore. Gidwani jatend piny Kenya William Ruto mondo mi odonjre e wachno mar thego lweny masani chalni nitiere kind jopuonjgo gi duol mochung'ne ndiko jopuonje tich Teachers Service Commission. Yule ambaye ungetarajia akuajiri ndio yule ambaye anakutishia kwamba na kwamba atakuchukulia hatua za kinidhamu. No official sum in this show cause letter. So how am I going to show cause yet it is not official? Kwa hivyo sisi tunasema 17k tawe, internship tawe, mambo ya 36 lessons tawe, mambo ya kudanganywa na serikali kwamba mtakonifamiwa bila kuandikiana chini MOU tunasema tawe. George Aoko, Ramogi TV. Ndalo matin bang' piny owacho yango jopuonjre ma oketie kuonde tiegruok mamalo, kuonde tiego tije lwedo mag ji giwegi ywak ne duol maketo jopuonjre KUCCPS osejwang'ogi kata bedni ne gindikore kaka jokanyo kendo owinjo bedni miyogi jopuonjre. Kaka Judith Mondi leronwa, moko kuom kuonde tiegruokgi koni owinjo kel chenro mar timo lendo mar ariyo, poni KUCCPS oyango ni jopuonjre moko dong' oko nikech nok mar kuonde tiego tije lwedo kaka otimore higani. Geni ywak mabiro ndalo matin bang' duol maketo jopuonjre kuonde tiegruok mamalo KUCCPS golo kwan mar jopuonjre ma oketie kuonde tiegruok go. Kuom kwan mar jopuonjre 67,884 mane oketie kuonde tiego tije lwedo, 3,963 kende emane oketie kuonde tiego tije lwedo mag ji giwegi. Magi ma osekelo ng'ur ahinya to koa kuom kuonde tiego tije lwedo mag ji giwegi ma kuom kinde malach pok omi jopuonjre kod duol mar KUCCPS. Gigolo paro mondo mi KUCCPS obed kod chenro mar timo lendo ne jopuonjre poni thuolo rumo e TVETs mag piny owacho mondo gior kwaye TVETs mag ji giwegi. Seche ma KUCCPS timo placement mag nyithindo, kuponi gineno ni nyithindo magi place ng'eny ma ok nyal bedo e public TVET colleges, gichak ng'iyo ni private technical and vocational training institutes gimbe onego beni iolo ne gi nyithindo mondo nyithindo manodong' oko, nikech nyithindo odong' oko mang'eny ahinya. Nyithindo manodong' oko ka gimbe ginyalo yudo thuolo mar yudo sponsorships, government sponsorships mantiega kaka HELB ginigo. Bende ka opogore gi jopuonjre ma ohewa 600 mane ok oketie kuonde tiegruok mamalo to ne otimo penj higa ma okalo, jokanyo mag somo koni nitie jopuonjre mane ok ochopo e sekondar to pod nyalo yudo thuolo e kuonde tiego tije lwedo, gino ma piny owacho pod ok omiyo pek. Mana kaka ng'ur manitiere CBC e primar, jokanyo mag sekta ni bende koni nitie lokruoge ma oseketie kuonde tiegruok go magikoni ka ok oloki to biro rocho somo mag jopuonjre. Kuom ranyisi, duol mar Career Development Association of Kenya SIDAC ma okawo karne ketayo penj kuonde tiego tije lwedo. Serikali imekuwa ikichampion bodi mpya inaitwa SIDAC. Ile imeanza kufanya mtihani hii April na imechampion, na hapo ninaona tuko na changamoto kwa sababu imekuwa imeingia kwa mashule, bado shule mingi haijakuwa na ile kujitayarisha kwa sababu inahitaji skills mingi na pia practicals mingi. Ile shule mingi bado hawajaweza kuimplement kwa sababu ya hiyo changamoto. Ywak nitie ni paro mar jolony ne ok ochoki moromo kapok oketie tim. Kwa mfano ukienda kwa wale wanasoma level 3 ya SIDAC utakuta wanafanya practical ya kutengeneza supu, na wakimaliza hapo wanafaa waende for attachment. Huyo mtu kweli atafiti namna gani kwa industry?
na ataenda pale kitchen naambiwe unanidi kupika hii upike kile, lakini kwa shule amesomeshwa kupika supu tamu mzima. Hakukuwa na hiyo communication mzuri sana ya kuweza kujua sisi ndio tunafaa kukua tunapeana maoni zaidi ya ile curriculum vile inafaa kukua. Kopogore gi loko kuonde tiegruok ne jopuonjre mane oseketie kuonde tiegruok, KUPPS ne ochiwo thuolo ne jopuonjre manyicha okoro kwayo mondo ndiki ne jatatije mar duolno ka giyango dwarogi mondo miketgi e kuonde tiegruok mamalo. Judith Omondi, Ramogi TV. Jakom komiti mar od bura mochung'ne rango weche omenda Kimani Kuria okone gi chako kawo pach oganda e wi paro mar chik mar ikomenda ma 2024 2025. Kimani wacho ni nyaka sani giseyudo paro mag jopiny maromo 380 monywando 200 mochwal e yor mbui to maromo 180 ochwal e yor achweng'. Walter Nyambaga nitiere kod ler mathoth. Kamiti od bura mochung'ne rango weche mag omenda oyango ni jo Kenya kokalo mbui osechwalo pachgi wi paro mar chik mar omenda 2024 2025 manyalo romo 200 yor mbui to kod maromo 180 mochwal achweng' kokalo apisi margi. We've received approximately 218 as at this morning, and we expect to receive a lot more submissions by close of business tomorrow when the deadline closes for receiving the views of the public on public participation on the finance bill of 2024. So we have lined up so far the ones that have actually written said they would also want to make written submissions to the committee. We have 88 of them, which will start now from tomorrow, going on for the next 14 days. The committee no wacho ni gichano winjo pa jo Kenya to kod jok mowuok e sekta bura kendo nywando le podgi le pot moyadhi mibi pedhne od bura. So every proposal has an impact on a particular sector. So when you say you're introducing eco levy on diapers and sanitary towels, there are already players in that sector. When there is a proposal on bread, for example, there are already players in that particular sector. So the players and the sectors have organized themselves as the sectors, and now they have written to us, and now we'll be hearing from them from tomorrow. Kimani Kuria yango ni komiti no ne otisi kod mach e wi kawo pach jopiny e chik mar omenda mokalo mane imulo suru mag udi gino magikoni wang'ni nyaka gilure kod chike to kod dwach jopiny e loso weche mag omenda mag osuru. I want to assure you that we are approaching this exercise with a very open mind and saying this is the proposals you've received from the National Treasury. This is what the stakeholders are saying. What are the merits? What are the demerits? And we're going to weigh the options. And I want to really tell Kenyans to relax, that this Committee of Finance and National Planning will make the best decision for this country. This is not going just to be an exercise in futility. This is not just to be for the ticking of the box. The views of Kenyans will be heard and they will be incorporated in our report. Mageti muraka Seneta Mabusi Okiya Mutata nyocho dhiedo kapingo paro mar chikno ko wacho ni od bura ringo kod wachno kagimi lawe kata odoko ni girem luore kod katiba. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Dakika en 21 bang' saa 3 mar otieno nyakoro mgajwang' chenro en Oimwero kamano kuom medo kete mana kae Ramogi TV kapok okawo yo mokwongo na kawo moko kuom ote. Monica Kumu wacho kanyo ni entiere kodwa ka entie nyaka wacho ni penjo ne en ni 10,000 dhi konyo jogo manoyudo lal kaluwore gi oula mapek mano moketho gigegi kod utegi nade. 10,000 dhi konyo gi nade nikech 10,000 wacho ni en mar rent mar month kata dwe achiel. Kaeto wacho ni kata mabati ya beach 10,000 ok ng'iyo. Mano Monica Kumu penjore ni to ere kaka omenda no dhi konyo oganda. Kaeto bende wacho kacha ni kwe mantiere tong' masondu oganda hul gi dhaw ma higa ka higa winjo bed ni keto kwe mosiko mondo oganda odag kod kwe. Aneno kanyo ka Owino ma Kamino Molo mar Ngodhe wacho ni okia pingo Ramogi TV ler mar atari wacho ni gintiere kendo gin
chendone mar oimore. Kanano bende Ongwe Junior kantie Sondu Town erokamano kuom ote mar Lenta Awino Ongata Rongai wachono sechopo kaeto beno Makdi kantiere piny mar Amerika wachono luwo wechegi achiel kachiel kokalo e mbui mauga. Moses Owiro kantie Mombasa in bende aneno ka isedonjo kacha. Collins Otieno wachoni entie Nyamonye Karemo Junction kaeto wachoni gin kanyo gi Byron Gishem gimoro ahinya gi chenro gigombo ne wechego mag jopuonj olose yo makare. Emiliezo wachoni entiere Rongo osechekien kaka pile. Samuel Udamani wachoni en bende gi jaode Eunice Brenda gikete mane Ramogi TV. Stephen Oginga Governor wachoni entiere Marindi Kanyada Homa Bay County moro ahinya kaeto eno Charles Oluoch wachoni Ramogi TV yudre eyo makare. Nano bende ote mar Madam Vida mar Nyalkinyi Primary School wachoni wach mar jopuonj sirikal owinjone kaka tieko nikech nyithi school ema inyore seche gin kanyo gi Pastor George Maro di Jesus Fellowship kachiel gi Pastor Elizabeth wachoni gimoro ahinya gi chendoni mar Oima. Eno bende ote kanyo moora gi jachunge Kanyamkago mano kanyo Eric Odemo wachoni wach Masundu dwaro lamo nikech jo Kipsigis gi oganda majoluo osebedo ka ok nitiere kod winjruok makaeto sirikal oling'thi kendo wachoni onge gima osetime kuom ndalo mathoth. En kinde mowacho ni owinjo bed ni sirikal keto winjruok makare mondo mi oganda go odag kod kwe kaka owinjore. Ano bende ote mar jakom Gideon Midega Nyakwar Dorka mano wuodo yo ma Ogango wachoni entie Kisumu kata wachoni jo Migori oyoket kwe kinde ma gidhi yiero speaker margi ma ok gikelo koko mondo mi gitine jopiny to kik gilar telo. Mama Sonko Mikae Kiloke eno otoni kanyo wachoni intiere kodwa sani in kanyo gi Kevin Adada igo mos ne anyuola Joka Odongo wachoni giwito jaduong' wagoyo mos ahinya. Eno bende ote kanyo moora gi Benta Charles kantie Karen e county ma Nairobi huko Jamasala bende wacho ne Nyamasari ya weche gichope makare. Erika Wuode wacho kanyo ne Henoko mos ne joka buoch duto mago joka Rading Ogadi school kanyo kotel na gi Hawoche Legala gi wacho ni giduto gimora ahinya gi chenro ni odia makawuono. Austin Oyu wacho ni Gemrai weche gileri ahinya kaeto Lava Gordon Guda wacho ni Kabondo entie kod wacho ni Nyakor Mgajwango yo matin med oro ote magi kwa duogo pod wantiere kod mathoth maino imore. Jiomoshe na 100,000 Kenyan shillings in daily cash prize na JetX on Shabiki.com. Janjaruka no Jiomoshe leo. Ingia Shabiki.com, launch JetX with a minimum of 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier of the day. Tukujenge na 40,000 shillings kila siku. Number 2, anawai 15,000 shillings na the third highest multiplier anapata 10,000 shillings. Sijamalizana na wewe. Number 4 to 10 tunawajenga na 5,000 kila mtu. Usipite na hii chance. Kuwa rubani. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com and win big. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB number 359. Want a break from the hustle of everyday life? Come experience the wilderness of the Mara by enjoying the 30% discount exclusive only to View Travel clients. Embark on adventurous game drives, enjoy picnic lunches, and later relax to a chilled evening. Get to enjoy daily safari departures to the Mara Sopa Lodge for only 22,500 Kenya shillings for a 3-day safari. You cannot get a better deal than this. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and let View Travel be your guide into the wild. View Travel. Dream, explore, discover. I wish I could have soft and glowing skin. New Geisha Black Soap with activated charcoal to give you soft and glowing skin. New Geisha Black Soap and New Geisha Moringa. In the battle against pests, it's time to strike back. Raid It Spray strikes in seconds for instant kill. Kills all doodles dead. From SC Johnson, a family company. Hi
Hi there, I'm your new friend Panda from Paokwa. Come along for our adventure today as we take you through the hummingbird tales. Kim and I are going on a camping trip with our Scouts troop. But first, Tilly, AJ, Kim and Pendo will explore some inspiring African stories. we will learn together about Dr. Rachel Masake. Can I ask you what you are good at? Maybe you can draw or run the fastest in your class. The little ones of all ages will continue learning as they watch the best content on the go only on Viusasa. There is so much to explore. Machiegni kendo nyakor mgajwang' chenro eno imore wadhi mbele gi weche manyien. Jatend piny Kenya William Ruto oketo koke puodho orak mar siling bilion 27 ne jogedo mag chenro mar keyo teko stima e counties 32 ma Turkana. Chenro no mar keyo stima osir gi riwruoge mopogore opogore kendo geto keyo stima ne familia ma kwan gi ok tin ne 280. And also request that Wilfred Mwiti be on standby. The signing of the works contract of Bonjour, the electricity network up to was so prohibitive that nobody was. We are firmly on course to achieving 100% connectivity by 2030. As I speak, we are working on a similar connectivity program worth 22 billion in partnership with AFD and the Kingdom of Saudi to connect another 270,000 Kenyans to electricity. So, apart from the 280,000 that this program is going to connect, there is another 270,000. We are in the final stages of that program because I made a commitment to the people of Kenya and I want to deliver on that commitment. Duol makedo gi timbe tiyo gi yedhe mamero ji NACADA osingo timo pedha ne kuonde math mag kong'o ma oger machiegni gi skunde. NACADA geto kuonde math ma oger machiegni gi skunde mag primary, skunde mag secondary kod kuonde tiegruok mamoko kamano omanyre gi chik matayo math mar kong'o gi yedhe mamoko mag mere pacho kae. Kuonde math go idwaro ni obed mabor gi skunde go ondamo ma ok tin ne mita 300. Jogo moyude gi ketho ibiro go fwaye mar omenda ma ok okalo siling 500,000, tweche jela ma ok okalo higni 3 kata kum 2 go duto. Kwa dhi mbele ni jo Kenya mwakari chwalo bure doho mar kwedo kang mar sirikand kaunti wa Mombasa, Kilifi kod Taita Taveta goyo marufuku kitoboke moro ma inyamo kendo motisi ni Muguka. Jariogo magini Peter Odhiambo Agoro kod Michael Mutembei makarina hoywak ne doho ni Muguka en kitoboke ma okogo marufuku e Kenya kendo en mana kido mar mira ma bende itiyo godo. Engur margi giwacho ni sirikal mamalo kende ema nyalo go marufuku tiyo kod Muguka ma ok sirikal mag counties. Bende gimako chung' motegno ni duol mar NACADA poko yango ni Muguka en yath makelo mer. Riwruok mar jopuonjre mbalariany ma Nairobi mong'ere kaka University of Nairobi Students Association na UNSA koro dwaro mondo mi piny owacho okaw okang' manyalo tieko ywaruok manie tend mbalariany no. Gino ma oserocho chenro mag skul no. Kata bang' duol mochung' ne chenro mag mbalariany dwaro mondo mi jalup chancellor mar mbalariany no Ngire Stephen Kiama odhi e yweyo, nyaka sani Kiama pod otamore kawo thuolo mar yweyo kowacho ni chik no ne ok okete winjruok e yo makare kendo odhi ataro gi chike mag duol mag mbalariany mag University of Nairobi. We have been told that as the students we don't have any business meddling in administrative or management issues. But our question is,
Shall we keep quiet and watch as everything fall apart? Shall we keep quiet when we cannot get services that we have paid for? Shall we keep quiet when our students are not being taught because the lecturers are confused as to who is running the school, as to who is giving instructions? As the student representatives, we are saying that we shall not keep quiet. Part of our mandate is that we shall voice the muffled voices of the students. We are asking the Public Service Commission and the head of Public Service Commission to weigh in on this matter. Reason being, the students are now at unrest. The moment he's asked to go on leave, he sends a memo telling that anyone who partakes in this cake will either be apprehended or suspended from the university. That is why we are working on, some students are working on anonymity. We want the rule of law to reign and the government to give us directives. Director mochung ne chenro ma oganda e county ma Siaya Miada Nyawade oriwo kata jiwo rawere manyiri mondo mi opuonje loso taulo mag ria ka osingo kony kowuok kuom riwruoge moko kod ikruok mar sirikal kedo gi weche mag kit chwech kod chenro mag jiwo joma mine. Kolose kinde nyasi mar dhialo odiochieng' ria e skul sekondar ma St. Alois Mposie e kar chung od bura ma Ugunja. Wacho ne ginono moko kuom weche mabiro kelo arita makare ne mine kod nyithindo moloto nyithindo manyiri. Director mar riwruok mar Ugunja Development Initiative UDI Isaiah Ochieng ogolo paro mar keto chenro mar chiwo taulo mag ria e skunde mag nyiri mag primary kod sekondar. Jara chenro e riwruogno Ruth Atieno bende olero ni nitiere dwaro mar bedo gi twak ma huyanga e weche mag ria. There's a lot of resources mwan go e dala to okwatigo. Chunya ka into na paro lewni mokwatigo mantiere ot mwanyalo kaw to convert into something that can absorb remo. Wan kana wadongo ne wan gi situation ilano. Angeni the world has moved, but as we wait for intervention kata mondo wa build resources like sanitary pods, imwanyalo gengo go remo no e ot ok nyal tamowa. Wariwo joma miyo gi joma wuone mondo watwag kanyakla mondo wa ensure ni joma wuone bende nigi gima ginyalo timo mondo gi support jowa manyiri mondo wabed gi environment kata thuolo kata nafas maromre e yore mag somo. Jotelo mag skul ni especially chairman mar board sebedo ligawo mbele mar konyo nyithindo manyiri e central parts kendo higa otimo kama adwa na kwa jomoko be manyalo konyowa mondo konyowa gi gigi mondo chwo manyiri kik donji lwet jogo madwa ka advantage margi. Tendo edhe county ma Homa Bay koro dwani bede migepe mag piny owacho ma omi teko mar keto arita e nam kod rango kit gige lupo ma owinjore bed ni jolupo tiyo godo. Ket maino margi e konyo kedo kod njore kod maundu matimore nam Lolwe ma biro kaluwore gi tiyo gi kilwa maricho. Jakom dho wedhe e county no Edward Oremo wacho ni migepe ma oting'o bad migawo mar lupo bila ma Kenya Coast Guard tendo arita kwe e county no kod migepe mamoko ma omi teko mar keto arita e nam ma osembeko tole tijegi kakoro giweyo ting' mar rito nam ne jokombe mag dho wedhe. Oremo wacho ni kwan jolupo osemedre nam Lolwe kaluwore gi nok mar tije kendo koro dwaro nitiere mondo omi migepe ma kamago wuog oko mar neno ni jonjore kod timbe mag maundu okonya e nam Lolwe manyalo keto ngima jolupo e andaki. Matijgi malong'o ahinya en neno ni nam oriti. Wan gi idara mar county mar fisheries matijgi wa kodgi kopogore gi pith mag rech en neno ni nam oriti. Wan gi Kenya Coast Guard Services monego bed ni chiwo rita e nam seche duto mag tije mag jolupo kacha. E opinion wa kaka jotelo mag nam iyudo ka samoro gidwa ywa chien in terms of keto resources minyalo rit godo nam. Giywa chien in terms of kawo mbele mondo giwuog oko ji orew lwetgi mondo ked kod kilwa maricho mantie nam. To wedhego oketie chik mar ng'ano moko nego dhi e nam to gi ng'ano monego dhi e nam. Ng'ano gino moko nego dhi e nam to gi gino monego dhi e nam. Mani kelo rochruok kech ibro yudo ni samoro kilwa maricho gi giwuok e particular beaches moko ka jokombe to nitie mana kanyo. Tidhi yudo ka gichak gidhi gikinyo joma moko e beaches mamoko ma gichwe dhaw wuogie.
Jopur ma kahawa ogolo ywak ewi chenro mag chudo maggi magiwacho ni itimo e yo ma ok oluwore gi chik. Riwruok mar jopur kahawa kotene gi Peter Gikonyo wacho ni nitiere mibadhi modonjo chenro mar chiwo yuto ne jopur kendo kelo kodaka deko mar chudo ma kamago. Farmers have been encountering challenges when it comes to the market, and even some delays have been occasioned when it comes to the direct settlement system. And what we are basically saying is that the institutions that are charged to oversight that, like the Nairobi Coffee Exchange, must ensure the compliance with the law, ensure that there is no deduction that is done without being sanctioned by them, ensure that they comply with the law as far as the payments are concerned, and ensure that no farmer is being paid in Kenya shillings where the law requires that they are being paid in dollars. Yes. Huyu dada? Namuona. Ana pesa 1,100. Umesema kwamba kuna mjengo ambao utamalizia nyumba yako na mumeo. Mlikuwa mnajenga. Ndugu zangu wake ni kama hawa, wale ambao wanatafuta pesa, wanapata pesa na wanawasaidia kwa maendeleo ya pale nyumbani. Asante sana. Ukifika nyumbani wasalimu wote, msalimu mumeo na uendelee kushiriki, labda utapata 1,000,000. Asante. Sikiza chapa. Ushinde. Chandruoge maluoro rengi mang'ato kaka kuyo, luoro, bedo kod towo, winjo kagima iwito gimoro, winjo ka ok imor, lalo chia mari bende nyalo dwaro hocho. Maling'ling mag ng'eyo e wi ngima mar paro okelni kod Royal Media Services. We care. Wash your clothes with Toss Lavender to leave your clothes with a lasting, irresistible freshness. Nyakwa Ramogi ne gin ji ma humbgi ne lach. Kane giloso, oganda ne chiko itgi. Bende kama ne gikalie, weche ne dong' matho. Nuna nigo kot kamoro kachacha nogoyo. Asa modwa wacho to go kot to jibiro tek. Noero sort out dispute. Kata kamano, oganda osepenjo ni gin kanye. To gitimo ang'o? To mosenindo, anyuola gi paro gi nade? E higni mosekalo ne gin jok ma idewo, to kata mana sigandgi bende ne iwuoro. Gisani awuok oko mar manyogi kata mana anyuola margi mondo wami mathoth kama gintiere to kod gino ma gitimo. Riwri kod Walter Nyambaga ka okelo ni chenro mar gin kanye. Tich Ang'wen, saa 3 otieno. Kik bai. To rugi mage. Weche manyien. To chuny mbaka en nyiero, ywak kod muodo lak. Matwak kod duond jopiny. Nyakora Mugia jong machiegni neno weche manyien. Ma en Rupiny kod mbaka oromo. Ramogi TV. Mago mag tuke club mar Police FC biro rakore gi club mar KCB FC e finals mag tuke FKF e tuke mago mag nus finals. Police FC naloyo club mar FC Leopards goal 1-0 odiochieng' manyore tugono mano bedo gi ng'ikruok
bang' jalup jakudh firimbi Bakidi kendo riwruok mar FKF chiwo report ni tugo no tieki odiochieng' ma kawuono. Komachielo KCB nolo club mar Kariobangi Sharks gonde 4 kuom 2 kokalo picha choma bang' tugo no rumo Hamudi gol 1-1 e dakika mar 90 gi Momedi. Jakom mar FC Leopards kata kamano onyiso ich wang' mare na FKF kuom bago tugo no helap ma Police Sacco. It's their show, they're running their show. We as FC Leopards, we shall bring our team wherever they'll want us to play. If they want us to play in somebody's sitting room, we shall take the team in that person's sitting room because it seems that is the cue they have and we will follow it. But it is very unfortunate. Football is sweet with fans. I wonder when people tend to push clubs which cannot even raise 10 fans simply because we know what is happening behind the scenes and then we come to matches which have been predetermined. Let them tell us where they want us to play, we shall play. Team Kenya jotugo manyiri mahik gine piny mar 17 tieke thuolo mar 2 tuke mag skunde pinje duto bang' team mar China lawo gi gonde 6-4 kokalo picha choma e tuke go mano bagi alap ma Soyuan Stadium bwa ma Dalian piny mar China. Tugo no ruma modi gol 1-1 dakika mar 90 bang' jatugo Clotilda Uma loyo ne Kenya. Clotilda, Joy Marvelous, Faith Baraza gi Ruth Akinyi duto noloyo ne Kenya e picha choma. Fred Serens, main kocha mar team no lero ni Kenya notiyo maber e thuolo margi mokwongo e tuke mag pinje duto kokwayo mondo riwruok matayo adhula pacho ka mondo tim manyalore mar keto team no mane okwany kuom jotugo mane otugo Talanta Hela kanyakla ne tuke madongo mabiro. Nimefurahia game yetu ya leo kwa sababu haikuwa rahisi. Tumejituma uwezo wetu hadi tukaenda penalty. Haijakuwa rahisi. Nimefurahia sana. Tournament imekuwa tu vizuri. But kulikuwa na ugumu mahali but tulijaribu. Tulijituma kama as a team na pia tukasikiza coach wetu tukatoka. Mpangilio wa Talanta Hela umetuwezesha kwa assemble team kwa haraka sana. Na ninaweza sema ni mpangilio ambao kitiliwa maanani tunaweza fanya vyema zaidi kuenda mbele. Nataka kushukuru serikali ya Kenya, Ministry ya Education, Ministry ya Sports kwa kuwezesha vijana na Talanta Hela program ambayo imefanya tukafika hapa. Riwruok mar johera mag adhula pacho kan motisi ni Kenya Football Fans Federation nothir mokalo gi riwruok matayo tuke adhula Football Kenya Federation kuom rem keto kenge maber mar arita ne johera mag adhula e pewe duto. Riwruogno mane obedo gi romo gi jofwambo magawa moro e chuny boma ma Nairobi okwedo FKF kuom rem keto ikruok makare ne tuke madongo kaka mago mag pinje Afrika mibiro bagi higa mar 2025. Jakom mar riwruok johera adhula Francis Liboi dwaro ni okenge mondo mi oketi manyalo konyo gero tuke adhula kapok rang'iny margi odok chien e okang' ma ok nyal resi. Why do you have to take a high-risk match to a stadium like Police Sacco, where there is an inadequate security? And you see, there is no arrangement, there is no sitting arrangement. In fact, it was just lucky that we didn't witness a stampede. That is one way of making sure that if you involve fans, if you involve all stakeholders, they'll tell you this match is Police Sacco is a no-go zone for FC Leopard match or Gor Mahia match. Go to the modern world, fans are being given civic education. Matters safety in the stadium, fighting hooliganism, fighting drugs, fighting anything that is negative towards that beautiful game. These guys have killed by making sure that they don't involve Kenya Football Fans Federation. Isaac Matubi no bedo jaloche division mokwongo e tuke mag golf moser gi bengi mar NCBA e tielo mamudha higa bang' yudo points 36 e alap mamudha higa golf club. E tugono manoyo jotuk golf mantiere kod lony mar ariyo Matubi no nyiso kit tugo maber ka Junaid Manji no tieke thuolo mar 2 gi points 35. E division mar 2 Yogendra Manda no kawo loch e kidieny mar yawuowi, seche ma Sajni Shah no kawo loch e kidieny mar Wakeini gi points 40. Tukego mane gin tielo mar 6 noyo jotugo mar 200
ka joloch ong'ado tiko mar finals mibiro bagi giko higani. Jokanyo kaachiel gi jotugo matugo tuke mag darts kendo wuok e gwenge mag masawa mar piny Kenya koro kwayo sirikal mamalo gi mago mag counties mondo mi osir lwedo tukegi mana kaka gisiro tuke mamoko. Kane giwuoyo ma Nyahururu kama riwruok matayo tukegi nobagi tuke mag darts gwenge mag masawa. Jotugo go olero ni mbii mar tugono osethir gi tuke mamoko kaka mano mar pool kata mano mar riwruok mar darts temo manyalore mar mondo mi gine ni tugono otuge counties go. Jakom riwruogno Sam Twitter olero ni kinde ochopo mar puonjo tugo ne skunde kama nyalo miyo nyithindo thuolo mar ng'eyo tugo ni kapod gitindo. Tumeona imekuwa kama inaleta pesa. Hivi majuzi jana ilikuwa na finals ya World Cup na yule adishida alipata zaidi ya milioni za Kenya 147. Kama alikuwa Mkenya, hiyo pesa tungekuwa nazo. Na ndio tunasema tuchukue hii mchezo kwa maanani kwa sababu itatusaidia na itasaidia wanayudhi wetu, itasaidia kila mtu. Ikanye mwatieke chendo maro yimore nyakuram gajuang mako juang David Omondi wachone hen janyakat Nyabondo chone duol mar NCIC otim mapiyo kaka nyalore mondo mi gikony josondu. Wachoni wechegi orum chuth wechego motenre kod kethruok magarita Nelly Obunga kantie yimbo majengo aneni kacha in bendo tis ganjo baro ber wachoni entiere kodwa e chenro ne kaito wachono mora hinya gi chenro maro yimore Nelly sesomo ote mari na bende ote mar Chris wacho kanyo ni entiere go wargi Wycliffe kagintie Nakuru wacho ni pi hinyogi nderni sani richo makaftembo ato sirikal okne magi oganda nitie kod pek wechego mag wuoth eno bende ote mar Otis Nyawade KE Otis wacho ni entie sindo mwalo kod min ode Lydia Atieno Engineer Simon kachiel kod jopengte mag Nyabomo main stage sindo gimora hinya gi wechegi mag oyimore. Kirindo James wacho kachane wach kongo kod mago makech mawilo paro to winjore ket mabor kod kuonde somo nimar mago nyalo ketho somb nyithindo e pacho kae kendo wacho ni okete manera mogika odiao makawuono. Lina Tawino wacho kanyo ni wuon gi John Otieno maja Asembo wacho ni sani en Riverside Waraka gi men gi Morin Nyamtangwe giduto gikete mana kara mogi TV eno bende ote mar Little Lion kachiel gi Faith Mzomo wacho ni gimora hinya gi chendo ni mar oyimore. Eno bende ote kanyo mochwal kagi Obita Dictum wacho ni entie kodwa kaito Halan Ouko mar Ramula bende wacho ni osecheck-in dokamano kuom ketera mogti. Josephat Karanja wacho ni entie Mtongwe kaito wacho ni ogomos ni familia mar joka Ounda mabende owito nyargi sechegi kata kamano wacho ni gintie kodwa chendo mosa hinya kuom moyudo. Eno bende Ongwena Elias wacho ni achiel kachiel entie kodwa kain paundege makadem wacho ni gisebedo gi wuoth maratego Kisumu County. Haya Amoso Nyango Wuda Nyango wacho ni entie nyaka gikwa ora chuodho Nyandembra village kwa Bwae mano Ndhewa sub county county ma Homa Bay kaeta no Deriko Komo kantie Gwasi Magunga. Eno bende ote kanyo mar Omondi Jarwe ya kantie Eldoret Town ote ng'enya kod mwajo kata kamano kuom kitamo gi TV wagoni erokamano elo team mokonyo wa chwal weche gi reporters magwa duto e counties kachiel gi jogo mabedo nano ni ote gi ochopni e yo makare wagoni erokamano. Riti Masani wasebedo gi jaloko mar Wilson Achuka studio ka wasebedo gi Lindsay Simani gi team mare ka bende gisebedo ka gineno ni weche gi ochopni wang jowi mare. Newsroom kacha kotene kanyo Ken Mugabe ndi wagoni erokamano ya kwa mga jowangu beri go tino makare nyinga Lydia Fuke.